Ramogi TV. Maromo ji 3,900 oseyudo masira mag apaya nyaka ne higa ni chakre kopim kod ji maromo 2,838 mane oyudo masira mag apaya kinde dwe mar achiel kod dwe mar ariyo higa mokalo. Maendi en kaluwore kod ripot manogol kod telo mochung' ne rito ngima oganda apaya miluongo ni NTSA. Ripotno bende oyango ni nyaka nyocha higa chakre ji 563 osewito ngimagi e masiche mag apaya ka joma wuotho gi tiendgi ema thoro wito ngimagi e masichego. George Bati miwa ler. Kaluwore kod duoko mar ripot mogol kod telo mochung' ne rito ngima oganda e piny Mathurka NTSA ewi masiche mag apaya mosebedo katimore pacho ka e kind tarik 1 dwe mar achiel nyaka tarik 11 dwe ni, ma en thuolo matin e dwe achiel gi nus. Apeyni ma pacho ka oselal kod ngima ji 563, ji 1,403 oseyudo hinyruok maricho ka ji 1,124 to oyudo hinyruok matindo. Lipodno oyango ni jowuoth gi tielo ema osebedo ka wito ngimagi moloyo ka chakre tarik 1 dwe mar achiel higani nyaka iko dwe mar ariyo, ji 216 mawuotho gi tiendgi osewito ngimagi, 246 ne odong' kod hinyruok marach ka 61 to noyudo hinyruok matindo. Ei thuolono derepe 35 osewito ngimagi, 103 masiche mag apaya oseweyo kod hinyruok maricho ka 108 to oyudo hinyruok matindo. Kaluwore ni masichego yudo nyamburko mating'o jowuoth kod mag ji giwegi ma bende ting'o oganda eigi, lipodno yango ni matin e dwe achiel gi nus mokalo, jowuoth 109 osewito ngimagi, 535 oseyudo hinyruok maricho ka 755 to ne otony kod hinyruok matindo. Kopogore kod nyamburko, joriembo 140 mag apiko bende osewito ngimagi e masiche mag apaya, 303 ne oyudo hinyruok maricho ka 86 to ne oyudo hinyruok matindo. E kind joma oting'e pikipiki, ji 54 ne owito ngimagi, 202 ne oyudo hinyruok maricho ka 110 to ne oyudo hinyruok matindo. Ripodno bende oyango ni joriemb ndigni 9 osewito ngimagi chakre ne higa ni chakre, 14 ne oyudo hinyruok maricho ka 4 to notony kod hinyruok matindo. E kinde matelo mochung' ne rito ngima oganda e piny Mathurka NTSA koni gimedo keto kenge mag thiro masiche mag apaya kendo jiwo jopiny mondo obed motang'. Kwan mag masiche mosetimore nyaka ne higa ni chakre oidho kopim kod higa mokalo, kama ji 2,384 ne oyudore masiche mag apaya e piny Mathurka. George Bati, Ramogi TV. Riwruok makedo ne ratich oganda Kenya